Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kamusmaga magdiero di chieng janeno mar Color TV kamoro moro ma intiere an kanyendo kod geno ni juma ma koro rumo ni osebedo kanyo ka dhi kodi endo makare nyako mono kawuono ni endi odiochieng mar tich abich tarik 24 dwe mar abiriyo higa mar 2026 oromo kanyo sa abiriyo mar odiochieng asemolo kaendi mar mondo miami weche manyien yo mar adimba kidieny endi mar diero odiochieng nyinga Tracy Ouma. Gavana ma kaunti ma Kakamega mano kanye Migosi Fernandez Baraza koro nindo chiwo siem mager ne josiasa wetegi mondo koro nindo otegre kanyendo kod tim mar tiyo kanyendo kod rowere e weche go mag nyayo njore mag siasa kata kelo tulo e kinde romo go mag siasa mobagi kanyeko kod jowetegi kane loso e kinde nyasi moro mar gwenge go ma Mumias West. Migosi Baraza ne oyango kanyo e kono jotelo nitiere kanyendo kod ting mar chiwo puonj ne rowere pacho kendi kata kamano gidhi ataro mar chike kendo gitimo ataro mar dwaro makamano e kinde mabende gikawo rowere monego bene gipuonjo kendo gitiyo kanyo eko e weche go mag nyayo njore. Kuambia viongozi wa kisiasa ya kwamba let us not misuse our youth. Tuko na viongozi ambao wanatumia vijana vibaya. Mambo ya goonism, mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to condemn those politicians ambao wanatumia vijana wetu kama goons. Sisi agenda kubwa ya vijana wetu ni kuhakikisha wamepata kazi. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha we empower our youth, not misusing our youth kwa mambo ya goonism. Akomachielo bende gavana ma kaunti nendo ma Machakos mano kanyamika ewa Vinya Ndeti bende kwede okang' mamalo medruok mag weche go mag njore mag siasa kaya kanyo ni medruok mag njore makamago mayo oganda ma pacho ka endi kwe kaachiel kod duoko kanyo kod dongruok mag piny Kenya kane loso e kinde limbe mare gwenge go ma Kagundo kama bende ne odhi choyo wang'e chenro go mag dongruoge madhi nyime gwenge ma kono. Mikaiwa Vinya Ndeti ne okwayo kanyo kendo pacho ka endi Migosi William Samoei Ruto mondo ne kanye koni wuoyo kod josiasa maturu kaendi mondo tegre kod weche go mag njore mag siasa kabende ne okwayo ker Ruto mondo ne ni otiek chuth ber achudhe kaachiel kod jonjore madwaro kelo tulo pacho kaendi e kinde go mag romo mag siasa. The politicians are also giving the security team a very hard task na kazi mingi. Watu wanaenda wanapanga goons wakuja kuharibu mikutano. Mpaka hata magari ya watu inachomwa, watu karibu wauawe. Viongozi wanakuja wanaenda. Na ule kiongozi yuko awache Kenya ikiwa salama. Tunaelewana? Kutoka MCA mpaka president. All of us we serve terms, si ndio? Term yako ikiisha mahali ulikuwa unafanya kazi umepaacha pakiwa salama ama umewacha inchi kama umeharibu ama umewacha county kama umeharibu ama umeacha ward kama umeharibu. Vijana wetu msikubali kutumiwa vibaya kwa sababu hata mkiuawa mazishi yenu hawatakuja. Piny Kenya gi kinde ni endi osegoyo kanyo kang' malich ma iwuoro e weche go mag neno kanyo eko ni oduok chien thoe mag joma mine mathoro neno e kinde go ma bende gidhi nyuol. Kaka kumachielo wich bar ma pod neno en kanyo kaka inyalo duoko chien thoe mag nyithindo matindo ma bende inyuolo. Gino eko ma bende koro nochuno mondo mi jolony e weche go mag chiwo thieth koro ne bag romo moro ma Dundo e kaunti ma Laikipia kama bende ne gidhi kanyo eko sumo paro tego lony kaachiel kod neno kanyo eko ni oket maino motegno e neno ni ores ngima mar miyo kaachiel kod nyathi e kinde ma bende inyuologi.
But meanwhile, my humble we are hearing from counties that previously were very high burden, like Tana River, reporting good progress. We've been engaging with them as frontline health workers, doing peer-to-peer learning and skills transfer for those hard-to-reach counties. And we want this partnership to continue so that where there are no specialists, we can be able to bring specialists from other counties to be able to support the counties that don't have specialists, even as they make arrangements to hire their own specialists. So as is very evident, the neonatal mortality rate is quite high as a country against the SDG goals of 12,000 live births. We are actually at 21 deaths per 1,000 live births. And part of the things we were discussing is how do these MPDSR audits highlight the challenges or the gaps that we have in improvement of the neonatal and perinatal deaths. Weche mamoko bende en kanye koni Uganda mane tulo mag siasa mahiga gana riyo kod abiriyo higa gana riyo kod aboro nodar kundegi mag dak mopogore opogore mago bende ngere kanye kaka IDPs mawuok kanye e gwenge ma Nyanza koro kwayo kanyo ker mapacho kendi Migosi William Samoei Ruto mondo koyie to gin bende otimnegi chudo mana kaka itimo ne jowetegi mamoko mago manowito familia maggi kendo ne yudo hinyruok e kinde ng'anyo wendo mag Gen Z. Kotelnegi kanyo kod Migosi Kennedy Odera mabende en coordinator margi county mar Homa Bay ne giywak na jatend piny Kenya Migosi William Samoei Ruto mondo ne chopo singo mare mar timo negi chudo mar weyo pi wangi mabende ker no singo negi kata kamano gikone nyaka kinde ni endi pog neno sir moro amora mar omenda mabende no singnegi. Ginyinga Odira Kennedy wagombo mondo many kaka wambi chulowa wachal gi joma norwako sufria wigi makoro ne chulo gi president to wanowewa oko. Gi William Samoei Ruto president mamwaero no chulo joma nyore manorwako sufria wigi kadhi kinyo sirkal to wan joma noyudo nyirwok ma en owuon ne iye kwae kaka Kennedy Odira ni mondo wambe ng'iwa kaka inyalo chulwa nikech Barbara Raila Amolo Odinga no wewa bread be 10 point agenda kwa ng'eyo ni kanye midhi chulwa. Kane Mama Gladys omako lwetwa mokawo barupo wan gi geno ni koyie kwayona ni mondo chule jo IDPs 207 208 mondo wamba bed gi geno ma kata kakoro wacho tutam to wago tutam gi gima diera. Nyinga Jena Tieno Abayo ne an chair lady mar Afra Camp Nakuru wasechandre kochakre 207 208 nyaka sani onge gima waseyudo jowadwa moko notere puothe moko noyudo $400,000 wan nyaka sani pod ok wayudo gimoro president. Magi gin genuine IDPs manoninde hema manie camp man kod gimoro amora manyiso ni gin IDPs. President wakwayi gumuolo kendo lit ndi ka joma noumia 207 to in be ne in kanyo ni ng'eyo magini be oteri heg tiweyo to uchako chulo jensi manyotek manyodonjo nyaka e parliament kagore kodu gino litnwa obi wakwayi gumuono kiwinjo president di chako kodwa di chungo kata wach jensi no nikech gino lit mano kapisa di chungo wach jensi mondo itie kod jo 207 gi nyinga en councilor Nason Oriema wan jo IDP mawuok Thuruka inyiero waka mara Ilibamba ni donge nudhi broad base da koro chuluwa wan jo IDP ok no wawuok wadhi go ji barabara wan iset wanya kiudi kaka an mawuoyo ni chiega noneg Naivasha nodong kucho. Naitwa Richard Osoro kutoka Semsa Kisii, mimi ni national coordinator. Tumeangalia wenzetu ambao wameathirika mwaka 2024 25 wamesapangiwa mpangilio ya kulipwa na kulingana na sheria ya nchi uwezi kuwa na upaguzi. Kwa hivyo ni kilio chetu na ni haki kulingana na katiba na sheria ya nchi hii. Tunaomba ufidhie hii maneno ya mwaka 2007 2008 ili ndio hili jambo liise kutoka kwa nyoyo za watu. Asante. Wadhi kanye kweche giko mag somo kama yudo kanye koni jopuonjre mopogore pachoka ahinya to mago mani county ma Migori podi nyime kanye ndo kod golo pachgi ewi chendo manyien mar hola mag somo mano endo kanyo new funding model
Collins Oki en kanyo japuonjre e mbalariany mar Tumo. Koyango kanyo koni kinde machien, ne en kanyo kod chedhi nade mathoth mokalo, ne dwang' omenda go eko mar ne siro somo margi. Eka koro gi sani niendi, oyango kanyo koni lokruok nitiere, kowacho ni kinde machien, ni dewo mana jogo eko ma lwetgi ne mor. Sentry Odongo, ma bende en kanyo japuonjre e mbalariany ma Kisii korka kore. To yango kanyo koni chien kocha, jogo eko mathoth, ne nitiere kanyo nokyudo yot e weche go mag somo. Ka gi kinde niendi, en kanyo kod chir e weche go mag somo, wira ni miyo gi sir moromo e weche go mag omenda. An Collins Oki, an jambalariany mar Technical University of Mombasa. Process mar application mar HELB en gino ma ang'eyo kendo ang'eyo kitime. Mak mani seche moko iyudo ni jomoko complain mara ni ok omigi pesa moromore gi kane gi nikech kineno ka model no noket ni miyi pesa according to kaka in need mar pesa kata kaka idwa pesa no nyalo dhi kunyudo ni joma nie maisha matin nimiyo pesa mang'eny to kaka luwore kaka joma ni maisha mamalo nimiyo pesa mani malo. Mak mana ni mano kochak wadonjo university ka koro wawuoyo kata gosiepewa mwabedo go e skul koni. Waneno ni jomoko imiyo pesa mang'eny to gia e familia maber mane ginyalo konyore, jomoko imiyo pesa matin to e familia ma ok nyal yudo gik moko maber. Koro ma dhier ni ka transparency onge gi gini. Koro gino gema bas obed abeda nono, ng'ato soma nono mondo ji te obed free and fair to ji te osom. Koro jonyuol nyalo manyo mar pesa machielo manyagi. Adiera seche moko nyalo dhi ni apply, cyber ni mabor. Cyber no be kidhi apply mano be mana pesa machielo midwaro. Kichak idhi apply ni idwaro documents go seche moko pok omiyi ni wuon. Iyudo ni kata gino ne onge, iyudo ni chako dhi ir chief, to ndalo ing'e songo, deadline oket ma kochopo to onego bed ni gini rumo application. Gini dhi konyowa nikech time management dhi bedo mapiyo kendo gik moko dhi songo mapiyo mondo ji te odhi osom mapiyo. Yudo ni ka ji apply HELB, nitiere ga gik mang'eny madwarore, kendo gigo bok gin gik moko mochimo yo ahinya sana, nikech iyudo ka gik madwarore mondo wa apply go HELB, moko ok wanwang'. Challenge kendo machielo en delayment of funding. Iyudo ni jomoko kuongo yudo HELB, jomoko ok yud HELB e yo machon, jomoko be margi ok bi. Semester kiyudo dichiel, samoro semester mar ariyo ok obi. Koro mano be challenge mantie. Iyudo ni jomoko oyudo HELB ni mar yudo 30, yudo 20, to you are the same, une same rate. Koro ok understand ni ang'o miyo categorization ni ok en fair. Aneno ka proposed funding model mokel sani ni en maber kendo warwake nikech odhi konyo ka delayment, ka ni ji onego yud pesa marom at a time, ji te yude. Onge moro ni yudo ni ng'ato osekuongo yudo ne wadgi chulo fee, ng'ato ok oyudo. Koro mae dhi konyo nikech idhi mi ji maromre at a time, kendo ka ji apply to ji yudo maromre. Koro an aneno ka en ober moloyo the current ma wan go sani. E kinde ni endi ma piny Kenya chomo kanyo yiero maduong' mar higa 2027, ok kanyo koro were ma pacho ka ahinya to mago eko mawuok lora mag Nyanza mondo ne ni kinde duto ginyayo kwe ka jotelo bende opa mondo koro thegre kod weche go eko manyalo nyayo tulo e kind oganda. Okwayo ma kamano biro kanyo eko e kinde mar were mantiere e boma ma Kisumu, ok omakore kanyo endo kod riwruoge mamoko mochung' kanyo eko ne kelo oganda kanyakla mano NIC no bagoro me kaunti ma Kisumu mar koro ne rango yore go mar were nyalo timo mar goyo kange ngimagi ka bende giikre mar biro koro kwedo jogo eko ma biro irgi mar mondo mi oti kodgi e rocho kwe pacho kaendi. There's a lot of attention, there's a lot of energy, there's a lot of political activities, and unfortunately it's gravitating towards instability, it's gravitating towards violence, and we have seen it in its many manifestations. For example, one of our catch words now that everybody knows is the goons. The face of this is always young people, and for us it's really, really important that young people also address the problem associated with them. Sometimes the face of violence, the face of instability is young people, but they don't own the problem. So it's important for us to come here under this, at the banner of Youth Civic Engagement Forum and Festival, for young people themselves to address the issue and to make a commitment and to make a pledge on how
First of all, they are going to disassociate themselves from this environment, despite any persuasion that they might get from politicians or anybody else who wants to use them. Should any politician or any Kenyan engage in issues of that are detrimental, that are contrary to the NCIC Act, then we will be able to act on them. But our message, general message to Kenyans, is that we should, even to the political class, that we should desist from engaging in rhetoric that is divisive and that is likely to be detrimental to the prevailing peace and security of our country, particularly in Kisumu County. Uganda malora manyanza koro imedo jiwo mondo koro wuogoko mondo timo pimruok kanito nendo mar kansa kendo gikaw kanyo kenge mawinjore poni yode kanyo kod tuo nendo mar kansa. Jibu makamano no golo kanyo endo ko laktar maduong' kare thieth nendo ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral mano kanyo ko laktar Joshua Okise kinde mabende ne giya kanyo ayanga clinic mar nyamburko mar tielo mabende koro dhi tiyo godo neno kanyo kono konyo weche gi kuma thieth mag kansa ya lora no. Ka bende ne okaw thuolo mare makende mar goyo kamano ne sirikal kuom tich maber ma otimo koyango kanyo koni omenda oseket tenge moromo mar neno kanyo koni otiek gero od thieth mar kansa ka chop kanyo kodwe mar 2 mar higa nendo mar kiny mano mar 2027. But ang'eyo ni gi chenro ma koro wachako ne ka county government ma Kisumu they partner kod Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nikech wan gi mashinani program. Wabiro gweng, wabiro timo screening, watimo prostate screening ma prostate cancer, cervical cancer, to watimo be mag breast cancer, all cancers te. To ji wega ni cancer mako joma dongo kende. To king'iyo data kacha tineno ka nitie jaiga 10, nitie jaiga 20, nitie jaiga 30. Matende ni oken mar ng'ama duong' kende. Ken nyathi kiwinjo duonda wuogopo kiwinjo ni African Cancer Foundation biro timo screening kata gibiro offer thieth kinyo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bire gweng mashinani program wuogoko mondo ichop kanyo mondo timni screening. Tamedo dwoko ne president marwa erokamano gi jatendwa mar Ministry mar Health Honorable Ndwale gi wuodwa maluoka PS marwa Dr. Oumo Oluga nekech waseneno gik mabeyo magikelo kaluoka moso facility waneno ka koro cancer center wani dhi mbele maber. Mbadi nosemiyo wa 500,000 madhi tieko cancer center ni, to president bose keto in line kaka wadhi timo equipping mar cancer center ni mabai dwe mar 2 next year cancer center wani dhi bedo ni en cancer center makoro tiyo to Janero mar Kala TV gikanyo bende makele giko mar miweche manyien e mar ademba kidienyendi mar diro odiochienga. Imedo mana kete banjo mari mar Kala TV ne chendo mamoko mabiro nyime mabeyo. Riti Masani nyinga ni Tracy Ouma.